pachgi. Mago ote mopogore opogore mabende joneno magwa oronwa okinyi makawuono. Kata kamano nyakwara Mugia Jwang pod antiere studio kae kod Okinyo Jabungu kaachiel kod Samuel Ayeko, giduto gin okil maloka. Kapok ne wan kod jofwambo magwa mana mapiyo piyo, Okinyo Jabungu ang'adi bende ich wacho point moro mana mapiyo piyo kaachiel kod wachni mogik ka waloro twak mar okinyi makawuono. Ya kaka tieko wach mane awacho cha en ni japiny mane gi teko mang'eny e katiba ni. Nase twake wach impeachment ma governors mang'eny obedo impeachment to Kaluo pok waneno gima obedo impeachment. Gima omiyo Kaluo gino onge ni japiny nigi teko mar yiero ng'ama odwaro. But ka waneno Kaluo, yes, wahero chama, wahero ODM. But ODM, ka ODM okonyal yudo jotelo ma wadwaro ma ODM. Wan gi teko moro mar gine kata ka wakili ochung' kae to wakili nigi sera maber, japiny nyalo yiere. But ok ni koro ka wan ODM kae ma wathoe athoya ni koro ODM ema nyaka water mbele. Wanyalo tero jo independent, wanyalo tero ng'at mora mora. Mano katiba mowacho. Ok ni japiny nyaka idiri mana ni wach ODM. Kata ng'amisemiyo telo ni, kata governor ni, in kaka japiny, in gi teko mar kata bago ng'anyo. Wach Siaya County mar 42 million mano timorecha nyaka sani poko winjore. Homa Bay nitie gine mar governor mo retire, awitin mano kelo mar Agri-City. Agri-City ni pesa mang'eny man Agri-City ni nochamo. Japiny onge gima japiny wuoye wachni. Matene ni koro jopiny onego bed ni wuok oko gi sani gichwal duondgi kaluwore kod pen chike mapacho